pi e pacho kaeri, geto mar pidho yien maromo milion 100 e aluora ma aore, chakore kod kuonde thidhia. Chenro ma kamaeri geno mar konyo chopo kare lek mar piny owacho mar pidho yien maromo bilion 15 kachop higa manyien. Kane giwuoye kinde chaka yanga chenro mar pidho yien e thidhia ma Shila e kaunti ma Lamu, jagoro mongirore Migao mar pi Paul Rono olero ni kaunti ma Lamu geto pidho yiende maromo milion 1. Chenro mar pidho yien en achiel kuom okenge mag bugo kwan mar bunge e pacho ka kendo reso aluora. We intend to make sure that all agencies under the Ministry of Water adopt a forest area or a water catchment area. And the Water Resources Authority, which is mandated in terms of conservation of all water catchment areas, will also ensure that anybody who has encroached the riparian land next to the river are also removed and the right trees are planted. Water does not come from the tap. People think that majority of them wako na tap kwao nyumbani, wanafikiria maji yanatoka kutoka tap. No, that's not the reality. The reality here, water comes from the catchment. Tutaweka resources, tutafanya uga ama kufence, tutafanya pia shallow well hapa ambayo itatumiwa kuweza kusaidia miche hizi ili isikauke. Na pia sisi kama Water Resources Authority tutaweza kuajiri watu wetu wa Rua ili waweze kuchunga miti hii.